that can happen. Gin challenges mage kata midhiro mage moyude kinde mo odwaro mondo kata jok mutudrugo kocha dwaro mondo mi ochop kuonde ma familia kata kuonde momaki kendo ndhiyo kanie jogo kuonde misando giego. Nyiso ni samoro nyalo bedo matek mondo kata gichop gine nikech samoro kichope doho nyaka kichop gineno moromo. Nitie challenges mang'eny nikech kata gin kaka gin Tanzania kanyo they are having problems. Kineno ka ng'ato oparo ni you are doing anything about konyo those people, they begin to attack you and that kind of stuff. One of the problems ni some of those people are having to cover themselves, find way kaka ginyalo timo these things, but we'll just have to do what you have to do. This is kama a country nyakutim gimu nyalo timo. Even if it happens here, wabo timo gimu nyalo timo. Even here we had that problem. There was a time you could even have money and you could not even buy anything. But newatime kaka newatime. So that is what we are trying to do. Wa hope ni okubibedo ma long term problem. Wa hope ni this can end up a bit easy, a bit faster. Mondo at least we are bed kama things can go back to normal. I don't know normal bod chalo nade, but we think ni jakawadhia dhia kumanya lodhia. Oyoo, achiel kuom dwaro maru en mondo mi obila mane oyudi ka timo maundu kendo nego ji, hinyo ji, bende mondo mi makne gi bura. Magi gin obila mantiere mondik gi sirikal onogo nono. Ng'ama dhi timo nonro? Kia what will wa hope ni gini inyalo time internationally, because ingeni something mose team gi sirikal mantie kanyo no kata mana manotimore kae mane ICC nitie kae. It's very hard ni time gi jogo from there. Even when owacho ni inyalo time courts mag Tanzania, that is a bit hard. Nikech ingeni some of the people you are dealing with, some of them are appointed by the government. So you know there's going to be a problem trying ni mondo watime kocha. But we hope ni waboyudo outcome watch ni. Nikech first of all, we must stop the violence. We must create a situation ni at least things are going back to normal. We hope ni wanyalo yudo ni wangi transitional authority manyalo timo some of these things. I don't know how fast this will happen. Nikech there is a lot of death going on in Tanzania right now. Nikech an mende dhiera nono into bro bedo nango inyayudo ka ntiere ndalo mana gego ne nyaka jotim nonro mag ICC nikech donje piny Tanzania. Macha hoy kanyo. Ngene kane piny Kenya nigi cases ya ICC koche do mar piny mangima. Ne gidonjo magitimo nonro kendo gin bucha moko no dhi mbele nyake mogike kiwango moro. To ma Tanzania ne kadino emodin ne joma dwa timo nonro. Geno mane ma untiere go ni buchege ibro yal. One gi hope ni wabotimo waboyalo buchegi. Nikech one of the problems ma ng'ato timoga king'e ni en ong'e ni en gi problem owuoyo ga matek. That one we know. Ng'ato nyalo wuoyo matek miwuor ni to ng'ani kwa jemo mule to bobedo problem. But that is when ing'e ni they are weak. Ng'ama wuoyo ga matek kamanyo is usually a weak person. So we believe ni wuoyo matek no en mana buogo ji. Time will come ma boneno what is happening there. But wuoyo matek no en mana ni ibuogo wani mondo koro kikwatem. But the moment ni neno ni ng'ato tamre ni mondo kikotim Independence Day, you know there is a problem. As we've said, onge country minyalo, and we need to research mondo wane okwasega winjo mano ni Independence Day the country ng'ama no yudo 98% ok nyal timo Independence Day. How? Mano nyiso wa the problem. Don kaluwore ni jomoko ne chal ka gima ne pinge kendo ne nyalo dhi kelo tulo e pinyno. To pingo nyaka bedga. Ing'e ni gima timore wan ne wayudo kae ni ne wakelo multiparty. To after multiparty ne wa agree ni nyaka bed pingo moro kani gi kocha. Nikech ok inyal bedo ni in ming'e everything. To ok inyal bedo ni in ming'eyo gimoro te makoro ka ng'ato dwa wacho mae to in ming'e kaka en. Especially ni kin ng'ama in fact the first time you came to power ni biro kaka deputy mar ng'ato. You know sometimes deputy gi president might be very different. President can have campaigned to gone through that process, but deputies sometimes katikineno mag governors koni ineno gani sometimes there is
those kinds of things. Koro kineno ni ng'ato paro ni en mong'eyo moloyo everybody, it's going to be unfortunate. But what you're saying ni wang'e ni mae nyisowa ni there is a problem ma ng'ato temo ni mondo nyiswa ni teko ne nitie kanye, lakini wang'e ni there is some problem mo otemo hide. And that is something that we believe ni wabo deal go. We hope ni buche gibo timore. And we hope ni we are going to get an outcome from Tanzania.